samua ne kundiko piny. To ang'eni next time kata mna okang' machiel mabende ng'anyo ma kama gibiro bede kibago ok ong'ere. Ang'eni jokanyo maga kopet ni jokanyo kata mna jogoro mopogore mabende nitiere counties Rwaja Solo kanyakla koda Samopondo. Kaka naloso ka gicho ni jopuonjo dok e sikul nikech mana tich mar mondo gikony nyithindo nikech en koro oselokore japuonj koro ng'anyo no sechungi. Ten mana ni ka ne gi reject ne gi kwedo kata mna dwaro mano mar chungo ng'anyo. Motivation kacha mana penjo. Yes. Japuonj modok e skul okinyi ma kawuono kongo kaka jalup jakeno mar Kupet. En ang'o ma dinyise? Samoro kan nagineno kata mna achiel kachiel e staff room ma gintiere. Kamano. Anyalo wacho ni motivation mar japuonj to odok piny. But anyalo wacho be ni nomedwa pesa moro matin. Nikech pesa manyo medio chako en gima 1,000 nyaka 6,000 highest paid teacher. Mano second phase mar CBA mane sirkal oro. To hope kata mor ma jopuonj ni godo. Momiyo kata ka gine staff room to mor achiel ma gin godo. Ni joma ntiere branches no chung kodgi. Mar ariyo jopuonj nodok e skul ka mor ka gineno ni kara wanyalo bago ng'anyo ma sirkal winjwa. Ing'eni mokwongo jopuonj secondary ok ne dhi gandara. Ka luongo ng'anyo ok ne gidhi. Ne gipondo gidok gipuonjo. Joma ne dhige ng'anyo ne gin jopuonj primary kende ma iluongo ni jonat. But ng'anyo mane obedo sani omiyo wateko ma wang'eyo ni kara wan kod strength marwa mwanyalo timo gimoro ma sirkal winjwa. Koro mano is the biggest motivation ma sani jopuonj ni godo. Ni kara wanyalo bedo piny mwang'any ma winjwa. Koro kata bedo ni ok wayudo gimoro mane gindiko te. But wang'eyo wan gi teko kamoro. Bende nitiere gino remo ngere gi dongere kaka victimization ma bende duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC wacho ni onge japuonj ma bende biro bedo victimized. Nikech ing'ene bende kata mna kaka TV mara mogi nwatango kata mna wengeu kaka nong'anyo to ma bende employer kata mna ng'at mondiko witich bende neno no kung'anyo. Wach victimization in the last victimization ok nyal bedo nikech ing'eni ng'anyo no ne en kisheria. To koro ng'anyo kosebedo kisheria to there are apparatus matimore. Koro constitution marwa omiyo oketo thuolo mar ng'anyo ma kino ka weche moko ok dhi ni maber tinyalo ng'anyo.